Kapo rowere mag Gen Z dhi nyime gi chenro mag kelo lokruok e telo ma pacho ka, jatend duond bura mar MDG David Ochieng oseyo chenro mar sirkal bago twak mar riwo wi ji kendo kelo duoko ne achiedh nade mokwako piny Kenya. Ka ok kamano odwaro mondo jatend piny William Ruto okaw thuolo nieri mar kelo lokruok ma rowere dwaro. Kane oloso romo mano kelo kamoro achiel jood bura Alfario e gwenge ma Lesos e boma ma Kitale, kaunti ma Trans Nzoia, Ochieng wacho ni thoth weche mawuok e ng'anyo gi oting'o kedo kod mibadhi, akweda mag dhoudi, akweda kinde welo e lemo mag sirkal, komedo jatend piny ni kod teko mar yudo duoko makare ne midhiero gi. Kazi yake ambayo amechaguliwa kufanya sawa sawa, na vijana wameongea, vijana wamemwambia kile anatakana afanye. Sasa kuvunja mawaziri, baraza la mawaziri inataka mazungumzo, kumaliza corruption inataka mazungumzo, kumaliza tribalism inataka mazungumzo kweli. Sasa sisi kama MDG tungependa kuambia rais na kuambia Raila Odinga pia penye yuko kwamba this is not the time for dialogue. This is the time to work for the Kenyan people and meet their needs. Kama ni mambo ya wanafunzi wako shule university wapewe pesa na help waende shule. Kama ni mambo ya Kenya Seed kupata pesa wapewe mbegu ya kutosha na mbolea, tulete mbolea kwa wananchi. Kama ni